City manager onge cabinet. City manager nigi technocrats. En gi jolony ma miye paro. Achiel kuom gi gin jopang boma, planners, urban planners. Magi jok ma ntiere offices ma miye boma, ma miye paro. En gi engineers ma be miye paro. Kendo en gi architects, en gi environmentalists, en gi accountants, nikech kae be nyaka pesa be nitiyo godo. Koro jogie gin jok ma ondiki gi board. Ondiki gi board through County Public Service Board. Koro County Public Service Board lando thuolo mag jogie. Gilando thuolo mar city planner. Gilando thuolo mar city engineer. Gilando thuolo mar city architect. Gilando thuolo mar environmentalist. Koro jogie ema biro bedo piny together a technocrat team mar city kae to gi make decisions mag within the city. Lero kanyo makare ahinya David ka intere county ma Kisumu. Thuolo marwe maneno karumo wadong' mana gi daka matin kende to wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Kalone odiochieng' makawuono chieng' tich abich.